Jodak ma Mwea e kaunti ma Kirinyaga ochiwo kod luoro bang' kwanyo ringre jal moro ma hike nie diere konegi nek makoch kendo jwang' ringre mare e puoth ochele moro ma Ng'othi. Jodak moyudo ringreno wacho ni pok giyango nonro mare maler nimar ochalo ng'ama ok en jadak e gweng'no, ka giwacho ni kaluwore kod gi kama oyude ringreno en mabor kod mier ji, kama ji odake, manenore ni ema okelo pek mar winjo ywak jalno sama ikawo ngimane kod jonjore. Obila mag okwach kich manono nek ochopo kama ojwang'e ringreno kendo ochwal ringreno no e kar kano ringre kama igeno ni ibiro tim nonro mar yango ni en ng'ama nade. Ameuliwa vibaya sana, ameuliwa vibaya sana, amebodwabodwa kichwa, yani unyama kiunyama, hata mnyama hawezi uliwa hivyo. Penye ameuliwa, hata akipiga nduru hakuna mtu anaweza sikia, juu maboma iko mbali sana. Hii ni mashamba ya mchele kumali kunaitwa Ng'oto. Leo asubuhi tumepata kuna mtu ameuliwa katikati ya mashamba yetu ya hii ya mchele, na tulima mchele, na ndipo tumekuja kushuhudia mpaka tukakosa kwenda kanisa leo juu ako katika area yetu ya tunalimanga mchele, bado hajatambulikana mpaka saa hii. Hadi saa hii hakuna mwenye anaweza kumtambua, na hiyo ni njia ya kusisitiza, kwa sababu ukiangalia watu wote ni wa eneo moja na ni watu wanajuana, ni kama vile mimi najua mwenzangu, na hadi kwa saa hii watu wote wenye wameweza kukuja katika eneo la mkasa hawajaweza kumtambua ni nani. Kutoka mahali ambapo mwili iko na mahali ambapo boma ziko ni kama kilomita 1 kutoka mahali ambapo mwili iko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni eneo ambao huwa tunalima mchele. Eneo yenye huwa tunalima mchele hakukwangi na maboma. Sisi watu wengi wamejenga huko juu, huku ni mahali ambapo watu wanalima mchele. Kusema ukweli, kutoka mahali ambapo mwili iko, hata angepiga nduru hakuna mtu angeweza kumsikia, kwa sababu boma zenye ziko karibu ziko kilomita kama 1.